Erokamano. Erokamano kwalo kotanga matin waseneno ka ne nitiere ywak kotenre kod kinde no mabende ne ikawo jopuonjre nitiere grade mar 10 ne nitiere ywak ni samoro nitiere skunde miyudo ka school uniforms ichaji pesa mathoth ma samoro loyo kata school fees. Ranyisi ne nitiere kuonde ma school uniform ne nyalo kika siling 35,000 sitego to fees iyudo ka 31,000. Nitiere ywak mosebedo ni skunde chal ka gima mayo jonyuol kokalo kuom ng'iepo mar uniforms. Iyudo ka samoro inyisi ni nyaka idhi ng'iew mana kama chal kama. Be paro no winjo bed ni loko chike mag ng'iew mar uniform. Ang'eyo ni nitiere dwaro ma samo idwa ni mondo gichalre giduto. To kata mano king'iyo bei kata bei ma ichajo jonyuol kato nitiere sani yudo ka noketne skunde moko manyiri rwako long. Kendo ing'iew long samoro ing'iew long ing'iew skirt kendo moko no ketne nyaka scarf manyaka bed gi badge mar school. Nitiere gik mano medore king'iyo malong'o. To thoth jonyuol ywak ni mag gik ma bende medo gi osigo kipogo school fees kando tiduogo wach uniform. Wach uniform jonyuol ywak ne matek ahinya sura. Inyalo wacho ang'o? Gima ng'eyo ni wan gi policy o kata ne olok policy nitie ma very clear about uniform. Kendo wang'e maber ni uniform wa provide color proper description mar uniform but oko chuno ni nyathi ok ng'iew uniform e school waonge gi dukni mag uniform. Maka poni principal moro otimo kamano to mano mana mare owuon en mo gima omanyo to skunde ma Kisumo masewuothe kendo mantie kata masetiye tang'e maber ni uniform ok ng'iew e school waonge gi dukni mag uniform. Isiemo duka moro manyaka eming'iepe osura. Kaponi japuonj moro osiemo ni kamo manyaka ong'iepe to dwar mar kwere ni kik otim mano onyalo mana miyo gi direction kaponi ng'ano nyalo bedo ni okia to koro dhi kanyo to ka nitie kaka ng'ano ong'eyo to ng'iewo kuma ene mong'eyo no nikech policy is very clear mar ministry e wach uniform. Ma en gima timore kendo ok wadhi miyo wang'wa kwa wacho ni kuponi nikech en gima timore jonyuol dwaro duoko. Pono ni janyuol onyisi kendo ramne ni nyaka ting'iew mana ka. Ang'o mowinjo bed ni gitimo? Okang' mane owinjo bed ni gikawo in kaka jagoro mar KUPPET? An kaka jagoro mar KUPPET daher mar nyiso jonyuol ni uniform nitie policy. Ka iseneno uniform dhi ng'iew uniform no kineno kala ne maber kama onego bed ni ng'iewe no you just go and buy. To kapo nono ni principal moro insist e barua ineno kondike barua nikech number principals bene barupe go ne simo ipenje to donge nyalo ng'iewe kama chielo mopogore gi ma tang'eyo maber nobiro nyieni mondo ng'iew kanyo. To kopo notamore to kapo nitie principal be ma insist to daher mar kwero principal ni kik ochako tim gima kamano nikech odhi ketho tichne. Erokamano. Be chich ni nitiere